adwa nanyis jothurwa ne Azimio kotene gi Baba Raila Amolo Odinga wan jobura. Baba en ng'ama jabura nikech kiparo chakre kacha gini ok nochakore kama. Gini nochakore ka Baba ogo duonde e gik maricho matimore. To kendo nwachako kwago mbaka gi jothurwa mwaluorore Kenya ka wago mbaka. Kane waae mbaka ne wadhi kwachako ng'anyo to e gigo duto te Baba osebedo kachiwo notice of gima odhi timo. Matenda ni mano ng'atno ma ogandawa ma jo Kenya ni e chunye. Onge gima obukorego ma ok owacho. To kendo Sharon e kami penjano Ruto emano chung kawacho ni odwaro ni mondo ng'anyo okwayo ni ng'anyo chung mondo ji owuo. E sano no owadwa gi jothurwa wang'e ni Baba no winjo wachno manyiso ni ma ng'ama en oganda ni e chunye. Mano chung ng'anyo kano luongwa kata jomoko kuomwa to ne ok omor gi chungo ng'anyo no. To ne wachungo nekech jatendwa osewacho. Mane wabed piny, mano wach ni koro gima Ruto wacho no, Baba ogol joge gi principles mameke. Nyocha wan Stoniati mane wayiero jok madhi chung e lo Azimio. Mano bende oganda wa onego ng'e ni mano en ikruok malach kabisa nikech ng'ama no luongo ni mondo ji obed piny mondo winjre pok oluongo joge to wato kowachi to wachungo mwaseikore ma wasesomo jowa kama bire no kwasesomo jowa otieko ndalo kapok jogi onyiso joga. Koro kabire gima ipenjo ni ne Baba ni ufungamano Azimio mano wach ni koro wadoke ng'anyo. Ang'o momiyo wadoke ng'anyo? Kiluongo winjruok ni un grube ariyo udwa winjoru to ng'ama no luongo winjruok ema kapok odhi mabor to dhok miwinjo ka kuome gi joge gi jalupne gi jomoluore nyiso ni kare jogi winjruok ni ok gin go in good spirit. Bedi diparo ni pogruok mar paro nitiere ka nikech dwaro mar